E kinde ma duol mar rango tije obila pacho ka IPOA pod dhi nyime gi timo nonro ewi nek mar karan machon mar od bura ma Siaya Felix Olwero, jodak ma Alwala obwogo bago ng'anyo chieng' wuok tich wera ni ok giyud duoko ewi nek mare e kinde mowinjore. Kaka jafwambo marwa Effie Nyakidi lero, jodak go oywago rochruok mar arita kwe e gweng'no kendo gidwaro ni piny owacho odonjre mar neno ni arita ma gwengego odok makare. Ma kachung' od bura ma Lwala mayudore Seme, kaunti ma Kisumu. Gweng'ni e mano ma karan machon mar od bura ma Kisumu, Felix Olwero, nochiele gi magina e kinde ma wachore ni obila ne temo ndhiyo jonjore moko. Dirom juma achiel sani nyaka ne Olwero rad kod tho mare, kendo jodak ma e gwengego nobwogo ng'anyo ka giwacho ni duol marango tije obila pacho ka IPOA pok omiyogi duoko moro amora e wi nek mar Olwero. Gima litnwa sani ni nyaka nye nege gi bunde, onge okang' moro amora ma polise osekawo. Wawinjo ni jo IPOA timo investigation. Wawinjo ni jo IPOA timo investigation. Nyaka chop sani, it's one week down the line, kapok wayudo duoko moro amora. Wakwayo kendo wa demand mondo mi omiwa invest, omiwa report kaka thono nobedo. Kaluwore gi jodak ma Lwala, rochruok osebedo e weche mag arita e gweng'no kuom thuolo madirom dwe achiel, kendo jonjore osebedo ka chandogi ka gitemo monjo magawa mar Olwero kod monjo joriemb apiko. Gima miya wacho na arita ma kae rach kama koro nyinege wuodwa ni eri osebedo one month ago ka wawinjo mana jokuoye biro to gia, jokuoye biro to giringo gia, jokuoye ringo to gibiro gia. Koro dakika mogik ma koro nye koro wuodwa bende koro dwa nong'e ni jogi gaga kanye. Koro eka polise a Kombewa ma be wakia ni gin polise gigo gin jokuoye. Koro gibiro ginego wuodwa koro eka giwuok ni gin polise. Seche moko iwuok okinyi idhi e tiji ma boda boda ni to kachopo saa 2:30 saa 3 ok onego bed ni in oko. Kibet oko to imaki iko ibeti timayi apiko tinegi be kata. Dwe achiel ok nyal dhi e pub didek ni kwale, to ka jogweng' luoro ni mondo ne kata jokuogi to ok wane. Mokwongo ne wadhi mo ji oluoro pub mok one jakuo kata achiel. Mar ariyo wadhi yudo kotur grill gimokwal e iye kanyo onge. Mar adek ogo simo ni ikwelo ka ji odhi wuon pub owuok odhi ong'iyo. Odhi obet e dhoot. Kobet e dhoot mondo ne jakuo gi wang'e ok oneno jakuo. Jodak go bende oseyo jotelo mag gwengego kuom rem donjore e wachno maneno ni arita kwe mag gwenge ma Lwala odok e wang'e. Nyaka nyo gini timre e area marwa ka kata mana mbunge marwa pok wawinjo kowuoyo e wach mar Felix to Felix to en ng'at manyo orito gweng' ni endi ma en ng'ama ong'eyo. Polise matiyo kuondegi kowinjo area michwake kong'o to gibiro piyo kendo gibiro kaka gine to weche mag ratiro to ging'e mana nego ji. Dwachgi maduong' en mondo mi piny owacho oket okenge makare manyalo bero arita mar alwala. Bende gimako chung' mar bago ng'anyo nyaka e tesend obila ma Kombewa chieng' wuok tich madwaro ratiro ne Olwero. Omiwa ng'ama nyalo ritowa kalong'o ka mondo okonywa e alwala. Kech alwala wan gi tabu. Kech nyithindo matimo gigi chief ong'egi. Nyithindo joma timo gigi ong'e ni ng'ane rach ng'ane rach. Onge kitero report ko ni ipenji ni inene. Inene. Aya, bed ni barua mi ot midwa dhi gini, di barua moro idwa ndiki mar lowo. Mano to en very faster. Wan ja Lwala sub location. Ok wayie. To kochopo chakre kawuono gi kiny, kochopo wuok tich, wabiro dhi dwaro ang'o? Haki. Haki yetu. Awuoyo takia Kiswahili tawuoyo. Effie Nyakidi, Ramogi TV. Oganda